mapiyo piyo mar mondo mi kik wawe moko kuom ote mabende jopiny nyalo bedo godo. Nano kindiko, achak mana kodi, mana mapiyo piyo bena. Ote mabende nyalo choro ne nyikwa Ramogi Jwang'. Penjo mabende na penji, classes mago mag riembo. Yudo ka ng'ato train ne class mano mar riembo mtokni matindo tindo, to riembo mtoka madongo. Okay, basically, nitiere category mag classes moseketi. Kendo, I think in the wisdom of the NTSA, they have implemented a policy now that when you want to drive a specific vehicle, you train for that vehicle. But the process is very, very good. It's only that people ignore it. Owinjo bedni kichako riembo tichako class matin ka gari ichako class magiketo category classes B. Koro B category mano nyiso ni ichako mana riembo gi saloon. Haijalishi ni idwa riembo gari aina mane in future tichako gi ma. Koro the process mantiere en ni kadwaro mondo within this class achak riembo PSV, koro achak riembo matatu or something, I should go for endorsement. Owinjo bedni dhi kende class timi tiegruok monde kichako mi class machielo. Kitieko gat class mar PSV iluongo ni D, ini gi D1 mano 14 seater. Idhi e D2 mano from 14 and above to around 32. Then from 32 idhi e class D mago buses. Koro nitiere that system is there. Kendo kakoro idwa riembo trailer koro ichak idhi e tiegruok machielo miluongo ni class mar CE. Nyalo penjo ni nang'o meni mano chuno mar mondo mi ng'ato tim kamano kapok oriembo geche ma. Ochuno nikech nitiere pogruok kuom bedo ni nariembo gacha matin. An awuon kating'o mana familia na kata kating'o kendo kendo koro adwa riembo commercial vehicle moting'o gunia moting'o gima kama tero kama nikech these vehicles with the sizes they are different application that you must understand. For example, yo manyalo mako godo brake kuom gari matin, the time I need, the space I need is not the same gi canter, which is a 10-wheeler. It's not the same and it's not even equivalent. Kariembo gacha wuon matin chande opogore ka kora ariembo gari moting'o mafuta. Opogore nikech the way the load is behaving is different. Ma bende opogore ka kora ariembo abiria makoro lives of people. Koro nitiere discipline in each class that people need to understand majiu nego winji. Koro mano what is in place, and because initially people were just taking several classes at once. So you could only drive because you have got class BCE. Some had several classes up to around 6 classes and he has never even driven any. So that's what is must be addressed in that class. So to go faster on the issue itself, apparently people must understand again ni eyo okwan mana gi jo abiria, jo mariembo abiria kende, the PSV. Nitiere jo mariembo mana gechegi, nitiere commercial drivers. But there are factors that cut across, like kawariembo mtokani na wuoyo mokwongo kuom speed. Wawinjore ni katiriek midhi school to speed is a #1 killer and it will kill you. Because kiriembo gari to nyaki ng'e the effect of speed in your life. It denies you ability to see. Speed denies you the space that you have. And the speed denies you that time that you need to react. Because kane wawuoyo mokwongo nakono ni kaka dhano, you need time to do this thing. We don't have instant reaction time. So whatever the case, gimanyako kwongo yiere koda ni mondo wageng' tho edierwa, speed cannot be part of us. Gari kondik ni dhi up to 180 km per hour, that is the specification for that particular machine, not for the driver who is driving. Yes, exactly. So what you do, you must do the athlete speed, because gimanyaka wachak wawinjire puonjruok wamome wadwa ni mondo jitewe embrace puonjruok. En ni nyaka wang'eni in every journey it does not matter when you will arrive or when did you reach, but what matter is how.
Charles did you bende reach? angeni nitiere koda weche mabende nyalo bedo nosomo nikech dakika bende ringo mapiyo. Charles, kisomo paro makamano, Upere nowacho ni they offer free medical camps. Akia kaka weg matatu e kaunti ma Kisumu osebedo kata mana kuorganize